Ramogi TV. Sirikal County ma Homa Bay oyaro kar nyuol mar mine mokongi nengo mar shillings milion 8 e kar od thieth maduong' mar Homa Bay mar chiwo lwasi dhi konyore e kar od thieth no. Kar konyruok mar joma mine mano yaw no geto duoko piny thoe manyalo sieko sama ng'ama miyo konyore. Gavana mar county no Gladys Wanga mane otele kinde nyasi no okoni dwaro mare en mondo mine madhi konyore ute thieth manie county no ngimagi kod ngima nyithindo ma ginyuolo obed makare. Okoni piny owacho mare biro dhi nyime gi bero kuonde konyruok mamoko e ute thieth mopogore opogore e county no mar tieko thoe mathoro juko joma mine ka gidhi konyore. Uono wabiro yawe, nitie theater manyien ka, kitendni manyien, kuonde minyuole manyien, ler bole. Mano kaluwore gi singo mane wachiwo. Joma konyore osiptal ka omedore, dwe mar 9 higa mokalo ne gin 150, sani koro gichopo 300 gi wi. Kendo gibro dhi samoro gibro kalo 400. Gima wacho en ni kopogore gi loso osiptal ka, wadwa ni koro wadhi oko be mondo wamed loso osiptendewa manie sub counties mamoko mondo mi traffic mabiro e osiptal kae kik bed mang'eny manyalo ingo jothieth. Komiti matatu